Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi koro donje chenro moro mar buch jopiny wantiere ka gi wendo modhial Profesa Peter Wanyande jalony e weche mag telo. Erokamano ahinya kuom wasechegi Profesa. Erokamano. Kapok wadonjo e chenro ma IEBC onego bed ni timo, in achiel kuom joma ne dwa bedo commissioners e IEBC kanyo. Bang' kane gikawo joma chenro no ni neno nade? Gikawo joma ni kare koso nitiere chochni moro? Erokamano, en adieri na adwa mondo abed one of the commissioners mag IEBC. Kendo nadhi ba bedo interviewed. Kendo ago erokamano ni panel mane otelo ni chenro no kuom luonga mondo adhi interview. Nikech ne gin ji mang'eny mane dwaro tijno. Apani gi kalo ji 1,000. Koro ok dawach ni gikawo jok maricho kata jok mabeyo. Nikech aparo ni panel no bende ne gin kod chandro margi kako onego gi interview ji gik magidwaro, jok magidwaro kamano. Koro wageno ni ne gikawo jogo manyalo tiyo tijno. En mana ni elections en wach maduong' ahinya e Kenya ka, to kata mana e pinje maoko mitime elections. Omiyo onego bedi ni jomiyiero mondo dhi ota weche mag elections obed jogo manigi gin experts, gin gi lony e tije mag ore weche mag elections. Koro ageno ni jok manoyier gi gin kod lony e weche mag elections. Nikech ka ok kamano to gibiro yudo tijno ka tek motamre gi nono. Koro ageno ni gin kod lony e weche mag elections. To ncho waneno kata kapok gichako tich ayanga to wacho semana wuok. Ng'ane ni yuor ng'ane notiyo ne UDA, ng'ane notiyo kone, ng'ane no osiep ng'ama kama. Weche ilago nyalo ketho geno mar jopiny kuom IEBC koso magi to mana weche mag siasa. Mokwongo pinyni ng'ato nigi watne. Onge ng'ama onge gi watne. Koro ka an gi watna moro serikal to konyiso ni koro an ok anyal kwayo tich mar IEBC kata mora e public sector. Mano nego watim ang'o? Wawinjre kanyo. Mar ariyo, kata ka ni bed wat ng'ato to ilony e weche mag yiero mani idware jomolony, ok ane gimomiyo onego wei oko. Mar adek, Kenya ka watemo gimoro miluongo ni regional representation, samoro wawacho ni ethnic representation and so on. It is mano bende ber because constitution be dwaro mano. To gima duong' ahinya en ni kata ka watimo mano to nego bed ni jok mwakawo ma represent communities mopogore opogore gin jok man kod nyalo e tich moket geno. Mano e gima aparo ni important ahinya. Nikech e Saigon ok inyal replace a surgeon kod iluongo nang'o an eye specialist. Iwinjo kama idware surgeon to surgeon ema dhi. Koro kama idware jok molony man kod lony e weche mag elections gi joma mago monego ter kanyo kata obed mana wadgi ng'ane kata nyamin ng'ane kata yuor ng'ane. To in kaka koro ng'ama ne dwa bedo commissioner mar IEBC ka ne ng'iye kijumla rem ne ni kanye tang'o manyaka girie? Rem mar IEBC ne ni kanye tang'o manyaka koro gitim sani mondo mi geno mar jopiny ochako duogi ni jogi nyalo timo yiero makare? Asebedo ka ng'iyo weche mag elections gi ndalo mang'eny, higni mang'eny, ma samoro be napuonjo wechego e mbalariany ma University of Nairobi. Nitie gik mang'eny ma IEBC mosekalo osebedo ka ok tim maber momiyo ji bedo kod gimor gi weche magitimo gi ng'eny. Achiel kuomgi en wach mar moluongo ni efficiency.
piny ni eni ki itiyo e duol mora mora nyaka ine ni gimitimo itimo maber kaka dwarore ma ng'ato koneno ng'ata moro koneno ni ima to timo maber kata ka ni puro kamoro to iwaha puodho ken mano dho Ugenya ng'en waha puodho en gima jalo joma utore joma ng'ani to kotiyo maber to king'iyo koni to ng'ani to tiyo maber ema idwaro. Aparo ni IEBC mosekalo ne ok oketo wach mar efficiency ni eni malong'o. Abiro miyi ranyisi. Wawinjo saka sa kitimo elections samoro ni ballot papers pok odonjo. Samoro gweng' moro or constituencies moko ema ballot papers osebire to kuonde moko to gionge. Mano nyiso ni ok gin efficient. Nikech kitimo tich mar IEBC madwaro ballot papers to nego bedi ni ballot papers chopo e constituencies duto samo nego gichopie. To ka onge mano to ji chako ng'ur. Ang'o miyo gichopo kocha in time to konyo gichopo. Kose magwa moko chopo gine itimo ngo gimoro aling'. Nyalo bedo ni ok tim gimoro aling' to en mana ni ok gin ang'o, ok ne gin efficient. Mano osetimore. Nitie sama gi release results. Wawinjo gimoro ka nitie form chalo iluonga nang'o? 34A, B and so on. Magi bende samoro iwinjo ni moko chalo olal, moko bedo misplaced. Mano bende nyiso ni onge efficiency kanyo. To efficiency ka onge gimoro to gigi ok bi yie kod gima ng'owa owuok e gino, the outcome. Wanyalo dhi nyime mbwa wach mang'eny. Koro magi that's one problem mar efficiency ni en. Mar ariyo king'iyo jo IEBC mosekalo gitimo gik moko ma jopiny ok morgo ok oyiego nikech ing'e ni nyalo luwo chik tiluwe yo moro en chik ne ma koro in iluwo to gik moko ma surround gimitimo ni monego bende onego ing'i ok ing'iyo. Koro kata chik ni ki operate to gigi affect kata mana the outcome. Koro kata irito chik to chik joma pod joor. Chik en chik ok en luwe aluwan koro umo wang'in koro man waluwo chik. Nyaka ing'i to chik ni en gima wadwa timo ni ang'ono kendo manie ginene environment marwa ni ema nyalo timo ang'owa nyalo miyo luwo chik ni kos kel makosa. Mano bende osebedo katimore e IEBC. Kotimore kamano koro ilalo gimiluongo gi kisungu ni legitimacy mar gimitimo no kendo mar organization mar IEBC no ero. Mano bende waseneno katimore. Magi gik monego IEBC manyien ni ong'i kabisa. Kamedo mano ing'e ni IEBC ang'e ni judgment moro nowacho ndalo moko ni IEBC ka commissioners onge to ken IEBC. Tadiera magi gima wacho ni gani wach mar luwa chik blindly. IEBC commissioners ok nyal tiyo kendgi. Ok ginyal. Gidwaro mondo nyaka giti kod jok maluongo ni secretariat. Aken gudholuo waluonge nang'o. Mago kaka karande maggi. Kata jo secretariat. Secretariat margi. Keche ok gin karande kende. Secretariat ni ka ounge maber. Appointment margi ok otim maber. Ok gi appoint or gi recruit jok ma qualify to do tije monego gitie secretariat ka. To secretariat ni bende ka ok otiyo kanyakla kod commissioners to gimoro amora mitimo kanyo ok bi bedo maber. To kwang'iyo gik mosebedo katimore chon matin e commissions moko mosekalogo iyudo ni nitie seche mag dondruok e kind commissioners to kod secretariat nieni. Mago bende ketho trust mag ji. To ka trust ka gine commissioners gi ok otiyo kanyakla kod secretariat onge gima ber mabiro wuok kanyo. Mano nyalo wacho kata mana ndalo adek. Teamwork mano
mawacho no en gima waluongo ni internal teamwork. Mar ang'wen en commissioners bende wegi ka ok gitiyo kanyakla to gimoro amora ma gitimo biro kethore. An natiyo commission mane implement the Constitution of Kenya 2010. Ne watiyo kanyakla. Kane wachako ne nitie pogruok moko matindo to ne wawuok wacho niya ok wanyal dhi nyime ka dondruok nitie ma ok wawinjre, nyaka wawinjre mwati kanyakla achiel nikech gima okelowa ka en gimoro achiel. Neno ni constitution ni eni obedo implemented. Bang' dweche moko ariyo adek ne wawinjore kendo ne watiyo maber karachiel. Mano is so important. To beyond that, Trevor, tiju commission ni. Commission no, kata bedwa ne commissioners winjore kodi secretariat. Commissioners be winjore. To nyaka ging'e nitie jok moko bende. Commissions moko, duonde moko, ma bende tijgi mulo tij IEBC. Madwaro ni mondo gi IEBC oti kod commissions moko gi duonde moko gi e yo maler mondo gitim ang'o eka ginyalo bedo gi results maber. Okay. To sani professor nitiere gik moko adek ma ji teng'iyo godo wang' IEBC. Mokwongo en by elections, mano yiero madundo mabiro kuonde od bura ma auchiel gin gi od county assembly 15 to gi senate achiel. Mar ariyo en boundaries delimitation, men ng'iyo kiewo. To gi mar adek maduong' mogik en yiero mar higa mar 2027. Ang'o ma koro nyaka gikete maino sani nikech nitiere joma oseyo mawacho ni gigi ojogi ok nyal timo te nikech sabe koro odhi ka mayo gi wang'gi. Kosineno ni ginyalo timo gigi te. Mondo aduok penjono, adwa wacho niya, gima ne awacho motelo ni commission ni oting'o secretariat to ting'o commissioners. Secretariat ni kod tich maduong' kendo matek kabisa mamiyo the entire commission yudo gima gidwaro, timo tich magidwaro maber. Commission secretariat osebede nyaka ne pok nogolgi. Kata ne bed ni commissioners ncha onge, apa ni jogi nyocha tiyo. Nitie tije moko magine magitimo. Commissioners gi miyo gi mana direction. To nikech jogi osetimo tijni higni mang'eny, gino osebedo gima waluongo ni routine. For example, registration of voters. Magima routine. Yeah? Cleaning the voters register. Magima clean. Magima routine. Ninyalo time. Omiyo mano okapar ninyalo tamo commissioners makoro orier sani riwore gi secretariat mondo gitim tijni e yo maler. Gima ang'eyo ni nyaka gibedie, commissioners nyaka bedie ma ok en gima routine, en conducting elections, by elections kod elections. To kane tabu e wach mar conducting by elections sani, inyisowa the figures, it is fine. To magi bende gin gik ma routine king'iyo nikech there is a procedure mitimo ki conduct by elections. Jogi ka gin joma expert in election matters kaka na wacho cha, mano ok onego bed ni chandogi. Omiyo apani ginyalo timo elections by elections without problem. Ginyalo timo voter registration. Kata mana cleaning of the register. Okapan man is rocket science. Cleaning ni register ni oting'o jok mane osetho, moko oting'o jok ma nyingegi ondik marach, moko chalo ang'o. Mano ok en gima nyalo kawo higa achiel mondo tim. Especially ndalo ni wan kod gima iluongo ni technology. Mano ginyalo timo. Gima paro ni nyalo bedo matek, to bende ok onego bed matek ahinya, en wach mar boundaries gi. Nikech wach mar boundaries ni eni obro kelo ywak ka ok ulose maber. Ji moko wacho no, wan ogolwa kama ne wadwa ni wabed, kama wabedi mwang'iyo go uterowa kocha, jomoko mi constituencies
madongo dongo ma ji ng'enye to wan to marwa ni to ji tin gima kamano kamano. Mano to ok en gima yot to kapano onego tamgi ka gin jok mane kod ang'owa rieko kata expertise e weche mag election. Ineno ni inyalo time gi higni 2 modong' sani. Inyalo time, ok ane gima ok onego time. Mokwongo ji onego ng'e niya, Striva, tich komiyi tiye to kichako ywak ne en on gigi time tin pesa tin chalango to kibi time. Ng'at moro niluongo no Nelson Mandela, South Africa kae. Nowacho ni everything is impossible until you do it, or seems impossible until you do it. To ka in kod mentality mano, tibiro neno ni gik machal ma ok nyal timgo, ibiro tim. Okay. To penjo mabe dhie en wach mar pesa mine ni mulo no. To gin penjo 2. Mokwongo IEBC ne ochwalo budget mar $61.7. Mano nego be ni miyo gi kidienje 3. Higa ka higa ni miyo gi pesa moro kata milion moro 20. Higa mokalo ni nokete budget nego be ni miyo gi $15 to nomigi mana $9. Nyiso ni wasechako gi ng'ikruok mar budget. Ma nyalo mono gi timo yiero makare. Mano penjo mokwongo. To penjo mar 2 en ni ang'o momiyo yiero ma Kenya ka ema beche teke mogik maloyo kuonde modong'. To pod kata ka duoko biro to pod ji ywaka. Ipenjo penjo maber kipenjo ni ang'o momiyo e Kenya ka emomiyo nengo mar elections ni malo. Adoki gima nawacho mokwongo. Nitie gimiluongo ni comparative studies. Ngeche ni idhi somo gimitimo Nigeria, ka en elections ma Nigeria, tidhi ng'iyo elections ma South Africa, tidhi ng'iyo elections ma Bolivia, tidhi ng'iyo elections ma India, kamano. Ing'iyo kaka gitimo gi, including budget gieki. Tibro yudo ni samoro wa inflate ga gik moko. Samoro indiko jok mang'eny mondo tim okonyi elections gi moko ne gindik. Inyalo tim gi jok matin moloyo mano. Samoro okawacho ni mane gima timore. In other words, nitie gima onego bed watimo kaka commission moseyier mondo tim elections. Was study gigi. To kochuno ni nyaka idhi mana kuro. Inyalo kata luongo jogo to biro to ugo mbaka to gimi ugo kod gi mbaka gigi sigi magitimo. Mani ok apar ni watimo ga Kenya ka. Wan walinga no wan wadwaro elections. Yes, budget is en gima onego bed ni ing'iyo malong'o nikech pesa to nyaka gitigo e gik moko mag elections gi kata gimoro ma idwaro pesa. To omiyo gino bro chando gi ayie. To mano konego mon gi tiyo gi pachgi mondo gine kama ginyalo time adjustment uluongo nango dho nosiepa lokruok matin mondo gitig pesa momigono. To kaka gitimo kamano, kaka gidhi nyime gitimo kamano, to gibende gin gi duol. Onego gilobi jok machiwo pesa gi, jaduong' badi, parliament, mondo ng'ini gini eni dwaro additional money. Awinjo timo gimoro supplementary budget. Inyalo migi pesa gi. Ka gi convince, ginyalo gi convince wan wadwaro kama to umiwa mana kama. Wadwaro $15 to umiwa mana $9. For shortfall ni bro chandowa e running elections gieki. Omiyo bedwa urumo. Apa ni nyalo medgi. An aparo ni samoro ka gisedhi ma gibedo ni gin commissioners koro giling. Bin mibadhi ema thagowa kaka Kenya ka. Gimana kaka iwacho no nikech seche miwacho wach mar lony manyasani kata technology. Gino gogo gibe mane ginyiso ni technology makoro gin go ok nyal tiyo nikech osekawo higni 10 to koro ok nyal tiyo. To ging'e maber ni yiero biro bang' higni 5. Nyiso ni mane ginyiewo ging'eyo ni yiero ni gigi dhi tiyo nwa mane yiero 2 kende. Ang'ane mono gi yiero gik moko malony manyasani manyalo tiyo higa ka higa. Kosen en mibadhi emwachano e budget. Ing'iyo ni pesa ni dhi kwale nang'o titimo godo gimo mako jolo madhi kelo lweny. Ing'en Kenya ka
kiwacha wacha dieri, mibadhi osedonjo kamoro amora. Ma ng'ato kota kondik kamoro to dwaro mana ng'iyo to an ayudi ang'o e gini, tich madhiye ni abro wuok ano gi gimoro koso kabi wuok gimoro wuok gi lweta. In fact kata mana jogweng' osiepe ni wede ni penyi ni bana kidhi kanyo bana kik wuog lweti, mano gima ji wacho, gimbe gi siai to en kwende duto. Mano e gimoro achiel ma sirikandwa ni onego tim ang'owa, onego kedgo kabisa. Koro gimipenjo ni to nyalo bedo ni mibadhi bende nitie, ok inyal rule out. Ok inyal rule out. To mar ariyo, sema ing'e niya, elections ok Kenya ka kende. Elections gi en a matter of ngima gi tho kuom jomoko. Jok mosedhi parliament ka ok dwa mondo giwuogi. Omiyo samoro ka gikalo chike moko kanyo mag elections gi, samoro gikale ka ging'eyo ni kwatimo kama to wabiro miyo jogo ok bi tiyo maber. IEBC ok bi tiyo maber kich wamigi pesa matin, koro gibiti mang'owa yudo gik moko duto ma gidwaro. To ka ok gitiyo maber to wanyalo yudo kaka watimo ang'owa, kaka wagajo iye kanyo mondo waduoge ang'owa e od bura. Mano bende nitie. Mibadhi nitie, siasa nitie. Wawachura dieri. Jo od bura miwacho gi achiel kuom gi men Wajir woman rep nowacho miluongo ni Fatuma Jeho, nowacho ni gin gidhi kadho jatend piny Kenya William Ruto maka ombulu ok oromo to gidhi kwalo. Gima kamano ketho nying IEBC koso mago to gik ma jo siasa mawacho ma ok nyal chapo nying IEBC. Ok oketh nying IEBC directly. Gimotimo en ni koro jopiny ok bi yie gi result moro amora mar yiero ma IEBC announce, nikech ne ng'ato osewacho ni gibro kwalo. To moloyo ka ng'at manowachono ok okaw ne atua, to ji ok bi yie gi gima results ma IEBC ogolo. To mae gimomiyo nawacho chon kane wachako mbaka ni IEBC ok ti kende. Nitie gimoro miluongo ni ethics and anti-corruption kata leadership. Chapter 6 leadership and integrity. Nitie National Integration and Cohesion Commission. Yes. Gimanyo mama chowacho gibro kwalo kura. Jo ethics onego bed no se kawe matek malich, nikech gino o violate values mar chapter 6 mar this constitution. Mama no ok onego bed pod wuotho, onego bed no se tere ka police, onego bed no se tere kama obede ang'owa interrogated. Gimanyo wacho no ni gibro kwalo, king'iye matut en gima nyalo ketho weche mag riwruok e Kenya ka, integration e Kenya ka. Cohesion ma Kenya ka, wach makamano nyalo ketho, nikech gima koro gibro timo ang'owa, nyalo kata gore bang' elections ni gige nyaka bed no kwal kaka ne mama to wacho. Omiyo NCIC onego bed ni osekawo atua ni mama no bende. Iwinjo? To kata mana jok mani iwacho ni bro kwalo negi kura gi, be onego chung' wacho wan wadwan kura ni waloyo maler, ok wadwa weche mag ang'owa mag kuo. Omiyo weche go fact ok IEBC kende, gino oseketho nying Kenya mangima. To in kaka jatelo mosebedo ka ng'iyo weche mag telo higni gi te, jo IEBC ng'iyo ni kine chopi higa mar 2027 gidhi ndiko jogo kura manyien 5.7 million. Mano 5.7 million mondo jogo kura te obed 1,28,000,000. King'iyo lai mar siasa mosebedo ka timore pacho ka,
be nitiere lokruok moro malich ma rowere gi nyalo kelo koso rowere to gin mana mbaka ma ji goyo? Nitiere joma osewacho ni rowere gin nyawawa, ok gin constituency minyalo wacho ni magi bro loko telo, gin mana jowa mapile ka. Be nitiere lokruok moro mineno ka rowere gi nyalo kelo mbele ka, koso magi to wadur mana dok kama nodoke ga pile? Gima da wach kanyo niya, ing'e ni nitie gimoro kama IEBC onego bed ni timo miluongo ni voter education. Tana paro onego bed expanded to mean civic education. Because voter is very restricted. Voter en mana kaka inyalo dhi go kura, chala ng'ango. Ing'isi ni kiewo ka weka. Bed ga ID, chala ng'o. To civic education en broader than that, nikech onyiso dhano, oro jo Kenya kata joma dwa go kura, gimomiyo onego gigo kura. Gimomiyo go kura en gima duong' maber monego gitim. Ka civic education ni otim malong'o chakre sani nyaka 2027, rowere gi nyalo dhi magigo kura. To ka ok otim kamano, to ng'eny gi ok bi dhi. To mar adek kod mar ariyo, ing'e ni, and this is something ma IEBC onego chung' motegno kabisa. Voter register ni onego bed maler kendo maratiro seche te. Ka nitie gik moko ma osebedo kiwacho ne ni jomoko mothopo ni register, nyoro be nyo wacho ni skunde moko yudo chalo capitation to gionge kata gin skunde nyawawa ok negi. Ka ok olos register mar voters ni, mano be biro kelo problem. To ka civic education ni osetim malong'o kod IEBC to kod civil society organization ma deal gi weche mag elections go eko, to ji bro understand, bro winjo gimomiyo onego gigo kura, gibro dhi. Wawinjo sani kiwacho, ji moko wacho ni chodhi yiero, chodhi ng'iyo nyinge no register 2022, to register dhi to yudo ka nyinge onge. Mago gik ma ok onego IEBC o allow. Nikech ji dwaro ga tije for maybe two broad reasons. Ji moko dwaro tich nikech odwaro mondo oyud mosara, oyud pesa, oyud prestige, oyud privileges. Ji moko dhi tich nikech gidwa contribute, gidwa serve. Iwinjo? So mani emomiyo jo IEBC gi eki nyaka ket pachgi wach mar service to the nation. Emonego guide gi. And onego gibed piny the very first day magidonjo office. Magilos, magiwinjre. Nuwan kaka IEBC wadwa kelo pogruok kod IEBCs manosekalo. To gimonyalo kelo go pogruok en ka watimo gigi efficiently, ka watimo gik waduto watimo lela, ka watiyo kod kidenje moko, duonde moko bende mantie ka, kendo ka tijwa ni watimo gi chuny maler ma onge luoro. Nikech tijno en tich ma ok oyot. Kiluor to nyalo bagi. Nyaka ibed ng'ama jachir. Wach mogik miwewago Profesa Sakoro Maya wawang'wa. Akwayo mana IEBC commissioners manyo bedo appointed gikaw tijni gieki matek, gi chuny matek, giti maber. Akwayo jo Kenya mondo gidhi gi register as voters. And ka gise register, gi monitor that voters register. And kochopo chieng' yiero, gidhi gigo kura. Ng'ama gidwaro. Erokamano Profesa. Mano Profesa Peter Wanyande jalonyo weche mag telo ka gono mambaka kaendi weche mag IEBC gi ting' ma IEBC ni godo. Wadwoko nwero kamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Mae kama wawe chenro maro mar buch jopiny. Ka Nyasaye ywe boru duogo kendo kiny ka wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobeta kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Janding Opanga Jonyakach dendo Nombija Taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jo kama. Very good. Prof.